dakono Raila ni gima ne timo ni piny ne pari ga yo makare nikech onge gima Raila Odinga pok otimo e piny Kenya ka modong. Ka en rieyo chike mondo mi Kenya obed apaya maber, osetimo. Ka en temo neno ni oywayo ji moloso sirkal moriwo ji temo oluongo dhoudi te, osetimo. En ng'ama umbe oingo kata lwasi mar Kenya ka. No ringa ng'wech mar AU kacha. Kama koro chope ni baba en an elder statesman. Gike oromo bedo kwere ji mang'eny pachoka. Ok wanyal kete e lweny maring kagi ka. En giluor makero miye magimirego makaniti gi marach to nyalo luonge to kwere nikech ochalo ng'ama koro ogai makoro dong maduong'. Oingo kata migosi Uhuru Kenyatta manyalo koni ok anyal dhi mbele ka ni Kenya wang' mondo mi wachal Somalia tantiere kaka ogai mosetelo ne piny e yore mang'eny. Nitiere buk moro nasomo mar telo mawacho niya ok nyaka yieri e kitel. Nitie joma nigi influence to ok oyier. Elon Musk matayo nyaka piny mangima ma mwandu ge oingo pinje kata mathur chewa kagite. Onge ng'ama oseyiere. But because of what he does, ne wan gi Manu Chandaria ka. You've seen the kind of things he's done. So telo kena nitie to bentie joma oseyier mobede kom ma kowuok to kia ka ni en ng'a. Kawuono ki penjo piny mangima ndi ng'e Wangari Maathai. Ong'e. So leadership is not about ni ng'ane oriedo yini. Can you create an impact in the lives of people? Gi position ma intiere kata in private space. And aparo ni migosi Raila in many ways osetayo Kenya ni momiyo Kenya obedo Kenya. Nikech kado obed ng'ama nigi chuny maneno jowa moko nigo. Kenya do wang' 207. Dikoro waonge piny. Dikoro waringo kali. Ten mano koni an momaya. Trevo kamoro ne podi tin 207 na chung. Na neno lit mane Raila Odinga neno. Iyombo makata bunge mokwan wajumbe tiyombo mabor. Tima yamba yagi thuon ka. Manya wadgi manoma Alasana Ouattara ma Ivory Coast. Ne joko konyo modhi omako mare. Omiyo oseneno malit ndi maseche moko ikoni oyo. But posterity bro paro Raila in a very big way. Okay. His end must not be in a presidential contest. He's proved it. He's beaten Jogi. History is on his side. Okay. What he must leave Nejo Kenya and a legacy mara stable nation. Okay. Tado wacho kama. Igniario mokalo. Kenya was not the best economy in East and Central Africa. Kawuono one number chiel in East and Central Africa. Wasekalo nyaka Ethiopia in the last 2 years. En manania ingeni seche moko ngur nyalo bedo motenore gi siasa magalagala. Makora dieri iumo. To kanitie gimoro mathin tiyo endhere. Kidake Kenya ka ndalo mane Moi president ne nyalo neno gigo. Omiyo okawachi ni William Ruto ber seche te. En mana dhano nyalo bedo kuonde man gi ng'ikruok ne. But ka wang'iyo uchumi gi yo moriere nikech an ajalonyo uchumi. All indicators. Na wache studio ka higni ariyo mokalo ni neno malit ne ng'ama dhi bedo ker mar Kenya. Nikech ker machoncha nowewa gi uchumi marach ma mondo mi wakal kata dweche 6 mokwongo ne uchumi odwa muoch. Iyudo ka seche go wan gi Eurobond onego chul. Pesa mano we reserves mar dola ben mana mar dweche 2. Ma dola odhi oidho mowuok kucho. To setiyo mos mambade gini ginege riworego magi paro ni gini kapoko chopo kamodhi muochnwa cha to wasego chenro mana kaka sani nitiere Eurobond mane biro 2026 to nyaka ne mbade gini donj kama gego kwano ikoni gicha dhi biro nyaka wapang ne chenro sani mako chopo to kobedi ni 2026 Eurobond biro kato yiero be chiegni gi tension no uchumi nyalo wuore. So mane momiyo nitiere ranyisi mang'eny manyiso ni kero setimo gik moko maber. Pare ni every agricultural product me Kenya ka te. Obed kahawa, obed chai, obed niang' mwa puro ni, obed nyaka mchele. Gigi te. Nuengo margi e piny Kenya ka odhi malo te. Okay. Wach mogik makore wego jo piny ka koro sawa ma wawang'wa kuma inyalo joma pod nigi kibaji moro ni to gini ochimo kanye ma yuarruok ng'eny koni kuko ng'eny koni ng'eni kuko nyalo bedo mang'eny makata